Nakora mo jong machiegni nitiere kar kae nonro mag gazet mar The Standard, gazet mar Daily Nation. Kaka pilote me ko jofwambo kawuono chieng' tich abich tarik 12 mano dwe mar abich higa mar 2023 karwakni machiegni nyiga Cleophas Oluoch ja Kisumu kana kwar moke nyaka Chisangu Kisumu mae nyinga Kisumu arka gi Julius Otieno. Julius yawe oya right chiwo machalo nade achiew maber mosna jo gweng'u kinyima kawuono amoso jo Ugenya te sana jo Masat piny molo kucho yo Sifuyo Ratado Sifuyo be nge gwang'no adier Sifuyo Ratado awinjo kaka jo Iso Dwaro wache gwenge ma kamago kia Okwala to piny molo kanyo chopo Sifuyo asechopo Ukwala Parish Ukwala Boys mano kadi nge gwang'no kin kanyo koro koboro ahinya gi Sifuyo ber gwenge masechopo kanyo kwanore gwenge masega kanyo asechopo kia Sega chiegni koso bor kodu Kenya Sega ok bor ahinya lakini bor kodwa kikompea gi Ukwala chiegni molo Sega kia e gwenge ma wantie ber ahinya okinyi ma kawuono wan ka mondo warang ne gazet ma wantiere godo ka gi ariyo madhi bedo ka wanono gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Iwacho ni gik mathoth ahinya mantiere kar ka onego bed ni walieka ne joneno wa mondo mi gibede kod ng'eyo ni gimane manya bedo ka warango to ahinya nitiere wechego mago sigana mondike bugno mara Aden Duale sani owuok kendo nitiere kuonde mopogore opogore ute fwambo mopogore opogore bende osekawe kata ka ondike ahinya gazet mar The Standard omiye ite abich mokwongo kanyo pek mantiere kar kanyo wachaka ni gazet mar The Standard ni waranga ne gino mantiere kar kae gazet mar The Standard ang'e ni ang'wanene ka entiere kar ka mano kama entiere kiwacho ni sani nitie wechego makoro liekore iye kanyo to mokwongo Julius ka waneno kar kanyo koro jo gavana machon ma Mombasa koro yudo fuong'ruok mano koro ka ntiere kanyo wechego mag warehouse kata kuonde mag keto mwandu mopogore opogore kanyo mosebedo kanyo kolare kod jogo mawuok jogo ma Kenya Post Authority kanyo gik mantie kar kanyo kaachiel koda ka yuto ma Safaricom mabende koro wacho ne olwar Kipkeno Classics bende nitie wacho ni jong'wech ma sulwe ahinya osechako donjo pacho kae to thuon wache nitiere kar ka mano ka waranga ne piny kanyo kaka entiere iwacho ni nitiere mago ma otenore kod blackmail kata iwacho ni wuon moko ma nitiere iye kanyo mondo mi owe Ruto mano kowuok e ICC e buga Aden Duale ni omiya pek kacha ite mar 2 3 4 kod mano mar 5 ang'e ni kanyo ka waranga itegi ang'wanene gigo ma olosi Julius gimiye oboke machopo 4 hivi kochakre ite mar 2 nyaka ite mar 5 aparo ni Duale ma en jatend migawo mar luongo defense ondiko buka miluongo For the Record ma ogolo weche te mag siasa kaka ne ochako bete siasa higni mane ochako 2007 omiwa sigana kaka manotimre ICC nyaka Ruto no okawo telo higa mokalo ochebeto ng'at Ruto mang'eny koro omiwa sigana kaka nonene kaka nong'eyo kila gima mano kaka notimre ndalo manene siasa go koro omiwa sigana to kawuono to Standard omiwa sana kama giwuoye ewi cases mane Ruto gi Uhuru Kenyatta nego ICC malure gi tulo manotuch ndalo yiero mar 2007-2008 koro kisomo buguni ama kisomo bokeni Duale temo wacho ni nitie gik mane Ruto gi Uhuru gi jok mane machiegni kod gotemo nyiso pinje moko mondo konygi gine kaka jogi nyalo wuok e ICC emomiyo giluongo ni blackmail nitie kaka ne giwuoyo gi joma pinje mamoko mondo konygi golo cases gi ICC mondo duogi e Kenya koro pepa luongo ni blackmail lakini gin gik mane gitemo timo mondo gikony jotelo go mondo duok cases i Kenya molo keto gi The Hague, Netherlands ma wacho kanyo ite mar 2 kod mano mar 3 chenro mopogore opogore ma nitiere ICC mano dono ma duong' mogik mano ma wacho ne piny mangima dono matiyo kod marango chenro mopogore ka oketh ratich oganda gik ma kamago nitiere kar kanyo iwacho ni higa mar 2014 mano e sama koro gik moko bende ne chal ka gima ne oneno ayanga ni jogi koro chomo kama chalo nade Ruto bende nyalo bedo jatend piny Kenya mani kindego kane Uhuru en jatende kane koro Uhuru Kenyatta owuok odhi e pinyno ma Netherlands mondo mi ochope Hague oyo Ruto kaka
kojolo kaka ker ma kojolo mondo dhi obede case ne mane dhi mbele Netherlands. To mana kaka Duale okawe bugni, wacho ni ndalo no ne Kenya no yiengre sana no yiengre kabisa ko ker no onge ker chaka gima no we tich kum ndalo matin to weyo Ruto manena jalup ne mondo omakoro bed jatend piny kum ndalo moko matin kane odhi oko. Ne ke ndalo mayot kabisa ne piny Kenya kisomo buk ma Duale ondikoni. Wacho kanyo ite mara ang'wen bentie kar kanyo ite mara bich wacho kanyo kaka Musalia Mudavadi nigi thuolo mar bedo jatend piny Kenya kata kamano jod burero no owiny badgi. Ima kamano nitie weche moko bende mantie kanyo mane chopo kanyo ir nyaka Bensouda kane koro Waititu bende ne osewuok e gwenge go ma Hague ma obensi kan mondi kacha ite mara bich nyakora moge jwang bed kod ng'eyo ite mara auchiel mago yuto kachiel kod alal ma kambi ma Safaricom bende gintiere kar kanyo ka sani bende wadhi ne ite mara boro nitie sigana ma koro liekore kar kaya ng'eni wang'ware mana mapie wiye owacho ni nariambo mano ang' wadhi ne e ite machielo mano ite mar aboro ang' wadhi adhia e ite mar aboro mano ka warango kamachielo kanyo owacho ni nariambo ni ne ochiela gi magina gi jonjore kata gi jokuoe ma koro wacho weche ma kama iwacho ni ite mar aboro ni mane kama entiere kanyo kirango mano page 8 mano ka entiere gazette mar The Standard sigana ma koro nitie kan nitie gik ma pogre manitie Jackie Maribe jafwambo bende ma koro machon ma bende koro itudo kod weche gi embe koro wacho kanyo ni nantiere gi Mike Sonko otieno mane koro Monica inego Kimani nego jiario gentie case ni ilonga ni Joseph Irungu gi Jackie Maribe no tergi doho kama achiel kuom kalure nek mar mama miluongo ni Monica Kimani ma ja ohala ni koro case no pontie court kaka nyoro ne winjo luongo ni hearing nyoro ne case no dhi mbele court e doho to jowi koro ne oloko statement manondiko mokwongo ama gima nowacho mokwongo kowacho ni ne ogoye bunde gi jonjore moko oko chieng' mane inego mama miluongo ni Monica Kimani lakini nyoro koro noloko pache bowacho ni en karagine ne en manogore bunde kane gine dhaw moro matin gi Jackie Maribe e odgi kane otemo wito law kama to karabonde ne niye kanyo ba abunde no moch be manogoye ma en chal gima oloko statement ama oloko paro kalure gi mano osewacho mokwongo ni police to manyo yangare kabisa e doho kane case dhi mbele nyoro e doho to paro no ken gima ber kabisa ka iloko pachi ka case ni ediere ka case dhi mbele en gima nyalo chande kabisa sana ka prosecutor ama prosecution owacho ni ng'ani chal ng'ama okwanyal amini ama okwanyal yie gima wacho ko oloko pache kaka lakini Maribe to wacho no an chieng' mane inego mama no an ne an gi Nairobi an gi Mike Sonko mane na governor ma Nairobi chon matiene chal ka gima otemo wacho ni an ne onge kanyo chieng' mane inego mama no otemo wacho ni an na bor kanyo kabisa en case ma pod dhi mbele to gik mane doho ema dhi wacho kana en adier ne kanyo en adier ne Irungu nen kanyo chieng' mane nego mama no en gima wadrito mondo doho owachane gima giwacho gino ma Jackie Maribe bende wacho kar kae ka wanyalo mana nene mano gazette en mara The Standard ite mara boro piny kar ka wacho ni an wacho ka ni ne awuok e karama tich man Royal Media Services kendo nodhi e club moro mantiere Westlands bure Nairobi kar kae gi governor machon mano Mike Sonko kendo kanyo no wuok ka entiere e nyamburko go bende maga Mike Sonko kodhi kachiel kachiel gino bende wacho ni en noduogo nikech ng'eni tijo mar famo ni bende nyalo bedo ka gisomo weche manyien man kaka Sharon osesomo weche manyien kar kae owacho ni an nabedo mana kod ng'eyo owacho ni kar ka I came to find out Kimani's murder just like any other Kenyan mano kanotimo news mage Citizen TV kowacho kata ni en okiae owacho ni noko discuss gimoro amora kode owacho ni no motive mora mane ntiere godo kanyo mara mitude kod weche gi mago maga tho mano mar ja ohala no
Monica Kimani. En wach mapod nie do wageno ni do biro chiwo duoko makare. Kamano. Nyakoro moge jwang e ite machielo bende ang waranga na kaka machielo ineno sigana nitie kanyo ite maraboro. So mengi ane mathoth gik mantiere kar kacha. Koro nyaka sani nitie thuolo machielo wacho kanya ni Mombasa bende koro yudo lwasi moro makare wacho ni weche mag timo ohala mopogore opogore mosebedo kata katimore koro sani nitiere kacha ma koro iwinjo ni iwacho kanyo ni Mombasa reaps big after Kenyan waters removed from risky areas. Kinde ma gintiere kar ka ma koro iwinjo ni nitiere meli madongo dongo magoga mana ka dhowath nam chumbi ka kinde ma koro gintiere kacha yawo thuolo bende ma Mombasa nyalo bedo kata ni yudo meli moko manya bedo ni bero wara e gweng. Ka koro jogi osewacho ni Mombasa ama pi ma Mombasa no oken okorach ama osegole e pi miluongo ni riski ama manyalo bedo no ok nyal kata nigi jonjore moko koro matiende ni Port of Mombasa koro dhi beto dhi meli mang'eny koro dhi biro kanyo ko poch no pigi gin maber onge gi manyalo chando kata ka meli biro onge gi machando gi kanyo emamiyo koro Mombasa dhi ko sana port mar Mombasa koro dhi bedo dhi rwako meli mang'eny sana makelo ji makelo mwandu kaka moa pinje maoko en gima ber sana ni ekonomi ma Kenya seche ma ekonomi marwa ni chando kama kaka koro mwandu nyalo chako donjo tourist nyalo chako biro gi meli madongo mondo obed Mombasa koro piny ber ama pigno ber en wach maber ni ekonomi mar ma Kenya. Nyakoro moge jwang mano ka irangi kacha higa mar 2019 2017 bende kanyo koro ikwacho ni onge piracy moro moro mano subedo kata kata jonjore jo Kiswahili luongo gi ganade ka mabaria jok mantie kata winjo ni gire kanyo to gimonja meli motingo welo gi maji gi hinyo ji koro ikwacho ni lure gi nonro mane gitimo gijono pi ma Kenya ama Indian Ocean mane yo Mombasa no ober onge jonjore manyalo chando welo mabiro ama mwandu mikele Kenya. Aya welo maneno wakantiere Boston, mantiere gwenge ma Texas, maneno wakantiere gwenge ma Manchester, maneno kagintiere kata gwenge ma Pakistan, kata mantiere Indonesia. Urwaku Kenya, dojuru ka dhowath nam chumbi kanyo sani onge pirates, achudhe go onge karkacha kendo en safe waters. Wadhi ane ite mara 11 nitiere sigana kata mar Mukami Kimathi wacho kata ni kacha cha obedo thuolo machalo nade wacho ni kan rwako uniform kinde machon nyaka sani ochalo nade en miyo ma osekalo telo mopogore opogore mapacho ka kochako kod mano ma Jomo Kenyatta Daniel Moi ndiye macha mar Mwai Kibaki ono kacha mar Uhuru nitie pichni moket kar kae bende ka nitie kanyo kod Raila Odinga iwacho ni odiochieng' ma kawuono dhi bedo kanyo mano odiochieng' ma kiny idhi bedo kata ka miye iko makende kaka achiel kuom jogo mane okedo mager ahinya ne loch mano ma piny Kenya noyudo kuom lwet jo wagunda nitie gigo duto mowach kar kae gi jotelo mathoth jatend piny Kenya nitie kar kae bende koro miye kanyo iwacho kanyo ni nomiye Elder of the Order of the Burning Spear EBS mano nomikacha Mukami Eloise Kimathi kane nitiere buore Nairobi kar kae kama chielo piny kanyo nitie pichane kanyo kod Mwai Kibaki Raila Odinga kano chopo kama nokete ranyisi moro manyiso ni notho kama ne onyuole kama to historia mare chalo nade mano bende ne otimore kanyo iwacho ni kano chopo e gwenge gi mano mantiere e county no Manyeri mano kama entiere kanyo kod johera kachiel kod kamino Dedan Kimathi kar kabe poden kode kano kanyo Raila Odinga poni kode ma en sigana machielo miwacho kanyo ni slogan mane dhiro gik moro amora mane gintie en ni aluta continua iwacho ni kanyo gigi nyaka dhi mbele aparo ma en sigana ama gimonde gi jatend Azimio Raila Odinga wi mama miluongo ni Mukami Kimathi man jaod Dedan Kimathi jok mano gore kabisa mondo Kenya oyud loch koa kuom jo wagunda mane nie Kenya ndalo no to magi jok miluongo ni iluongo gene legends ama jok mano tima tek mondo Kenya oyud kwe masane wan go kae ni emamiyo serikali wacho ni dhi miye gimiluongo ni state funeral serikali ema dhi chunga kila gimoro amora ma dhi timore e iko ma Kenya timore Kenya no neno ka Raila otemo poe mama ne kabisa kuom tich mosetiyo Kenya mondo kel
kwe ama Kenya yud loch kaka masani wa enjoy kaka jo Kenya. Kaka ker machon Uhuru Kenyatta be nomiye kanyo the elder of the burning spear mangiso ni mama ni nen mama ma notiyo matek ni Kenya mamiyo serikal no oneno gima notimo ni Kenya na mondo omiye the elder of the burning spear. Wachini weche kantie Kenya kuna mwijanga yudo gazet mara The Standard mondo mi so mene yo makare. Santie ka odo madaika boro tomosa chilmaro kinyi badano range ite ariyo adek moko mantiere karka tangina ngwati gazet mar The Standard. Eite mara pak koda ngwen nitiere kanyo wacho ni court bende koro yudo wacho ni osechiwo fongruok koro ne anyuola mara gavana machon mano Joho mano kaluwore kod warehouse moro kata kar keto mwandu mopogore opogore magisebedo kacha kage ywarego kod Kenya Ports Authority manyaka sani bende andika moro ne ochopo kanyo achiel kachiel bende ne jal mane koro ntiere kacha kano donjne ni ponono da ketho orak mane ntiere kindgi wano kanyo ka Joho bende loso kod jofwambo en moro ne anyuola margi kaluwore kod loch makama magido wechegi mag doho. Doho ne wacho ni KPA ama Kenya Ports Authority kik tam Joho ama familia mar Joho dhi mbele gero warehouse no ama kar kano mwandu no nyaka kes mane Joho otere court winj ba tie kabisa eka gimara mara nyalo timre matien mano en ilongon reprieve makoro Joho gi familia ne oyudo kuom gero warehouse magiendelea magidhigo mbele ne. Wach kaya mago matimore ka dhowadh nam chumbi nitie wechego bende mag yiero ka nitie mamoko bende ka iwacho ni ka in e tich ere kaka inyalo chungi e tich kata oyo nitie sigana no mano mar Mike Sonko bende nitiere loch kanyo ma iwacho ni bura manitiere dono ma Supreme Court bende kod no kanyo ka koro bende ogole kendo koro onge iwacho ni petition makamano manochwal kod gavana machon ma Nairobi mane koro bende odwaro ni mondo mi ochule million 50 mano ka compensation mano mawuok kacha e doho maduong' mogik mano chunge mondo mi kik olar kom no ma governor county ma Mombasa. Doho na wacho ni Sonko ne obedo impeached ne ogole gi MCS gi Senate higni moko mokalo kanyo matin kop ne oketho katiba ama constitution mar Kenya. Koro ka iketho katiba ama constitution mar Kenya to ibedo impeached gi MCS gi Senate mane sheria maduong' ma ng'ato nyalo ketho mane law maduong' ma ng'ato nyalo ketho piny kama tiende kiseketho chik moro constitution okoyieni kendo dhi manyo kom mara mora mar siasa e Kenya mangima. Emomiyo doho nowacho ni ok inyal chung'. Ocho ni kowuok mago mamako Sonko kar kanyo piny kanyo nitie sigana wacho ni Nawasco mano kambino mochung' ne KUP e county ma Nakuru koro e char maragi kata jatelo mochung' ne jotije bende nochunge tich e yo moro ma ok ne kare kendo sani koro dono mochung' ne weche go ratiro mag jotije kendo winjo buche ma kamago bende koro miye kata omenda maromo milion 4.1 kuom nino riembe tich e yo ma ok ne kare. Lakini akian jogi dhi chulo pesa nitie cases mang'eny mose wach gi court ko wach ni dhi chul ng'ani pesa makama dhi chul ng'ani pesa makama kop ne nokoriembe yo maber lakini yudo kaka ndalo mang'eny kabisa ma jogi ok chul ma kendo ng'ato kono chako dok e court pok ochula pesa kuom higni kata 10 moserumo pok ochula pesa lakini ma wach maber madok kadwa ka ng'ato dwa goli tich ama ka ng'ato dwa riembe tich nyaka nakolu chike kaka chike wacho to ko chunga ka mondo kino goli tich ok ber ahinya kop mano nyalo ketho plan ma ng'ato ngo especially kaka sani economy yarach ni ng'ato ka goli tich kamano ok ber. Aya karka bende wadano rangane kono ne karka ne nango mare riko ni nango ma ineno karka nikech ka ineno ka oidho nyamburko otwe ng'ute gi moro kanyo ma tol moro machalo mana mogaji Eriko Mondi aparo ni ka ne ndalo mane owacho ni otemo kon serikal mondo duoko nengo mogo piny koro ne odhi kaka kaka activist so kaka ng'ama tetea rights mag jo Kenya mondo garama mar maisha dok piny matin lakini mano chieng' ne police omake haraka kabisa bano tere iye no wok badai lakini no tere iye mano mondo miyo chunge aya piny ka nitie gimoro bende nitie gimoro mopogore kiwacho kanyo ni nitiere baba yao kata Ferdinand Waititu koro wacho ni ka nitiere political betrayal wacho ni owuonde
gi jo siasa mamoko nyo kano ywak kanyo ni William Ruto jwangi kae to bende wacho ni anta mor bunde gariyo Ochung' kode mia sir kendo chung kode maber kabisa wacho ni kinde gi bende ma kampeni dhi nyime gino bende no kar kae nya bede mano tingo nyaka loro account gi mag bengi moko bende moselor moko poko yaw gole komiti mano chung ne rango kata pur mano keta sports mar nono ni Nairobi River Tabele wachalo na aparo gima chando Waititu ne oparo ni kane labda omiyo Ker Ruto lwedo to koro cases mane go court ka idhi Golden Cop koro en ngat rais ama en ngat ker ama en ngat dok ne sirkal mane sirkal lakini ker okotimre kamano court wacho doho wacho ni case nyaka dhi mbele barum account ne bende osebedo oselor koro konyal golo pesa aparo mane emomiyo ywak ni political betrayal lakini okapar kan political betrayal kaka wacho ni aparo na kaka chik piny kaka chike mag piny wacho ni ken gi case nyaka dhi barum doho nyaka winj case no ka yud ken gi ketho to doho ema dhi wacho ni itimo kama to my punishment ama mai kaka idhi timo mondo iwoge e wach no aya odheni ite machielo kan tie machinglo ite mar 10 koda beach mano 10 koda 6 nitiere katun ka to motelo katun ni nitie gima Joe Biden ja ten piny no mar Amerika bende losi wiye kanyo ka gino ma bende owacho mana malo ka odarange kapok biro kate weche ma Sudan mantiere machinglo ni wang'iane malo karka ka wanyama na nene ang'eni yude wacho kanyo ni luonga ni ati nyenyo moko wacho kanyo ni am seasoned wacho ni wacho ni an ancient wacho ni an wise kama chelo beno wacho kanyo ni wacho ni ati an over the hill ero Don Lemon boko ne kanyo ni mano kore ng'at ma ntiere ni prime kabisa mane ng'at ma iluongo ni ng'at ma machua ng'at ma ong'eyo gima timo yes emomiyo to wache en iluongo ni wise saying ko ptie joma wacho no ti onego we tich kiko odhi ochunge yiero mabiro US no lakini wacho ne en timare en nyiso ne en ng'ama koro riek en ng'ama omachua en ng'ama ong'eyo gima timo sani to chaka gima odhi chung yiero mabiro US no anya koro mo jwangi yude sigana mathoth anya mantie kar kanyo ite mar 20 Raila Odinga nochopo kacha mano mag neno ni opogo chiemo kata chiemo kony mopogore mano ka wawuok kar kanyo ite mar 16 ite mar 20 some kacha giko mano timore e gwenge manyando kaunti ma Kisumu toke kanyo mogika ngine ne duoko mantie kacha mago tuke mano tuga nyocha gutieno tuke maga kind Inter Milan kod AC Milan yoduoko gi karkae wagaranga ni ite mokwongo karkae Julius angeni ka watieko sigana to akokinyi makauno sa chielo sero mangena wadonjo mana kama chielo mondo mi waranga ne wacho ni san gigo mantiere ka ntiere influenza outbreak bedang waranga ka ni tiende nang'o e gazette mar Daily Nation ka wantiere kodi karkanyo e ite mokwongo karka nite mano wacho ni ma ema en dream team mara jaten piny Kenya koro ka winjo ka magi parastatal chairs mopogore ma bende koro oseyier karka gi CEOs kama gintie ka jokombe kachiel koda ka MD ma opogore wanya neno gi anena karka mana piny ka Julius inene kama chal nade ma osekelo paro ma opogore magi jotelo chairman gi CEOs mag luongo parastatal sama state corporation ama gin company mag serikali omewie mogik e Kenya mangima iwacho ni kuom man mbele ka gin ginya chopo gima 11 to gin gi mwandu maromo trillion 5.6 Ker oseyiero chairman mag corporation gi kotemo mondo olok kaka management mar gichal mondo otem ka ginyamedo loso mwandu molo magin go sanigi kaka ineno Kenya Ports Authority no kelo CEO manyien kineno kaka Kenya Pipeline be nobiro gi CEO moro koro Kenya Power bende nitiere Joseph Sirol nyocho biro machiegni kata kelango Ketraco John Mutavo magi kore parastatal man pesa ama momewi mogik kimwandu wacho kacho ni mwandu bende koro nitie karka mano team no moting'o jogo ma jo mwandu karka waranga ne ite mar adek nitie sigana
mantiere kar kae ka gino mangwarango wacho ni influenza kya ka sani be iseyude nitie weche go mag oma moro mowuok maka ji aoyaya ng'eni Sharon pod chango ng'eni kata ka oduoko ka mbaka oro mang iwinje ane ka intiere tich en mana fuolo moro manya inyapuo pako maki to biro nyaka gi aonda entie mana iye ka iwacho ni koro kinde mag intiere kar ka nyabo gen covid oduogo lakini en influenza ok en covid mana chando ji kabisa cha lakini ena dia kata kiwuotho e barabara kata i town kata kine otreno ka nyithindo huolo ama jok mane yo huolo ng'ato kachal ka gima nigi homa lakini kianeno homa ma homa chakara en influenza ema iluongo ni outbreak mar influenza but it en suspected jogi paro ni maen en case mar influenza ema oseokoko kama to kane kinde moko bende osebiro kanyo kinde moko tuo kata mar influenza machalo kamae obiro mana kata gi liet mag del gik machalo kamago koro kanyo nitie sigana mochiw kanyo e ite mar adek gazedno kae mantie sigana no e yo machalo kama inene kama intiere wacho ni kowuok kama Angela Okech kondiki kar kae nitie paro ma opogore ma ka gintiere e chenrogi mopogore mano ka warango chal mar wach unyo kanyo gino ma daktari bende osebedo kanyo ka wach unyo kanyo Dr. Otieno ma bende koloso gino molero kar kanyo Dr. Walter Otieno ni owacho kanyo ni oganda mosebedo kanyo ka yudo tuo ma kama gin nyithindo ma bende osebedo kata ka yude wacho ni gigo mobedo kanyo ka timore en medruok mag liet mane del sani koro gisedhi kata e mbui gi platforms mopogore gino mag yuago en mana ni kata gichiwo puonj ni ka yudo homa ma kama tim ma iweri gima rwako nyathi lewni ma miye liet maber mondo koyo donje dende kaka gindike ka lakini mano kore ber Kenya kantie gimoro amora matimore to ji dhi e mbui ji dhi e social media mano gima jogi otimo story mar suspected influenza ni Kenya mang'eny osedhi ka ywak ni wan gi malaria wan gi koyo wahuolo koro gidhi aparo ne en sorry ma serikal dwa kotemo labda otem timo testing gitem dio subtanda gine ka ji en adio na influenza mondo oneka kinyalo konjo Kenya chon aya wacho ka onje kaka odhiane ite mar auchiel ang'eni koro watieko kendo wadarango na chenro machielo mantiere kar ka iwacho kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto koro tiyo kod Jubilee mondo mi ochunga ne weche mag bipartisan talks ang'ene watieko gi mai weche mamoko mantiere kar kae Julius one ko tieko sani welo bedo sedonjo studio mondo mi twak ma sachiel bende koro chakre achaka sa ariyo kanyo be walore wang'wa migi thuolo mar mondo mi gidhi kod ginyime to mi apachi kotenore kod mai eite mar auchiel kae wach mantiere momipeka Raila wacho ni ker Ruto temo tiyo gi Jubilee sana side ma Jubilee matemo tiyo gi serikal mondo oketh weche mag wuoyo ma sani endelea miluongo ni bipartisan talks gi lakini king'iye maber en ni nyocha jo Jubilee go ma otelne gi kanini kega nyocha wacho ni gidwaro mondo gibede team mar bipartisan talks no lakini achiel kuom chairman iluongo ni Otiende Amolo nyocho kon gin kapo no dwaro mondo ubede bipartisan committee ni to diuru mondo uoga Azimio en onge teko mar wacho ni ng'ama bete committee ni ama ng'ama ok bed koro no kon gin diuru e Azimio kapo uni Azimio diuru mondo uo ka jo Azimio mondo miu koma achiel kama amariyo mondo ubed iye kaka mane mudwaro ka ok udwa kamano to unyalo wuoyo Kenya Kwanza ko giseber ka support Kenya Kwanza chako ne gi rom gi ker gi jalupne e State House dweche moko mokalo chien kae kiwacho ni kinde magitiere kar kae chenro mopogore matimore kagi kacha twak bende kochako dweche manyoro obiro chung koso banene kochomo kama chalo nade nyakore moge jwang'en mana mano ka koro ka walore nitie sigana no bende mano mantiere piny kar ka mano ka waneno chenro mantiere kar ka mano kotenore kod weche go duto wacho ni weche mag KPA go bende nitiere kar kanyo mano ka ginene achiel kachiel mano ka wanene kar kanyo so Julius walora gi kanyo dokora ngwawe mondo mi wadhi arange weche mamoko bende matimore kor gwenge gi moko bende matimore boma kawuono ponono wach mane madhi thago wi oganda ahinya makiny ponono ange maber ni kamiti e gazet mar The Star bende dhi bedo kanyo kuluo weche mopogore gazet maruma weekend osiwuok
Gazet mar weekend nitie, mar siasa nitie i gazet mar The Star, lakini ang'en weekend dhi bet modich matin kop ker oseduogo, ne nyocha noko matin lakini oseduogo. Raila be nitie Kenya poko oko matin ni nyaka gidhi gilem Jumapil. Ting'en bora ni gidhi e kanisa moro moro Jumapil, mani ng'en siasa nyaka wach. Uboluogi. Mano nyaka waluogi, mane kama tich nitie. Erokamano ahinya Julius Otieno kuom thuolo matok kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Aduoko erokamano. Anyako Ramogi jwang' mane makelo wa giko mar nonro mag gazet. Ka warango ni gazet ma kawuono warango kanyo gazet mar The Standard, mano mar Daily Nation bende ka wantiere kar ka sa osekalo kanyo dakika 6 tok sa achiel mar okinyi. Oriti masani aduogo ka kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Nyinga Cleophas Luoch, Jakisumo Kanyakwar ma okeu nyaka Chisango. Warome twak mokwongo mar Rupiny.